Harwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Apisa mag obila e gwenge ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega manyo miyo moro machiegni 59 moyang nyinge kaka Euphrasia Kayesi miseyo kod keth mar nego chuore machiegni 62 tok bedo gi gwandruok e wi cha dhiang'. Anyuolano kotelne kod wuod mosenindo lieko na chijno masani opondo ne omonjo chuore kod opanga kendo tong'e nikech chuore no nyiedho cha dhiang' kaeto uso kendo tiyo gi pesa e ng'iewo kong'o kar pogone. Jalup ruoth Mercy Shele Dennis Lumiti owacho ni ji ariyogo osebedo ka gwandore e gwandruok mag udi e kinde ka kinde ka lipot mar uso cha dhiang' noero ne ochopone. Lakini ni uchungu. Papa yetu achokosangi mtu. Huyu mama kila wakati ni vita, vita, vita. Na hii boma amedharau kila mtu. Wanawake tubadilike. Tupewe wanaume wetu heshima. Mwanaume hata kama anakukosea ni mwanaume tu, amekutoa kwenu, amekuleta kwao. Mpaka umpe heshima yake. Hii kitendo imenihuzi sana. Ni kifo ambayo ni tatanishi, hata haifai. So hii kitu imenishtua sana kwa sababu hata tujamaliza mwezi mmoja. Na mimi naomba watu wangu washiseso. Kama wewe ni bwana na bibi yako anakuchapa, usiogope kuja kuleta ripoti kwetu ama kwa polisi.